kuonde ma apani nitiere. Wadogane wach mar ne kalo mar ji teno nikech in kaka inene bentie kaka ng'ato nyalo dong' sani ka koro jo Kenya Kwanza mang'eny gi to nie od burano. Nikech maxi momigi be onge ng'ama dhi neno. Onge ng'ama dhi neno ni ka endi nomiyi 2 ka omiyi 5 omiyo koro jumla oyudo makama omiyo kalo. Trevor, mokwongo kapani nitie ng'ama dhi dong' ji te dhi kalo. Gidhi kalo te. Ji te dhi kalo. An gidhi kalo te. Ngeche although ipenjo gi penjo kama ngeche gini be timore samo yiero kaka notimore. Ok apar ni nitiere jabunge manie Kenya Kwanza mabiro timo ang'o? Mabiro goyo ng'at gi piny. An mane kuma tabu nitiere ni koro although penjo gi mondo jo Kenya ng'eni na penje. To ka sama koro dhi go kura ni ng'ano kal kata ng'ano kokal, an gadieri ni jogo dhi timo dhi kal gite. Kwa ng'iyo 2013, kwa ng'iyo 2017 to kwa ng'iyo kaka sani dhi kal gite. An mane kuma tabu nitie koro jipenjo tang'o omiyo waketho sa mang'eny ka duoko to wasetimo ang'o? Waseng'eyo. Wageni Trevor wadhi miyo 100,000, wadhi miyo 100 ewi 100 to wakawo sa mar kawo penj. Mane kuma tabu koro wuoke. Miyo gima ne katibu keto maber mar piedho ji samoro koro chalo ne jo Kenya ka gima piedho no ok timre ang'o? Onge gima okonyo godo.